Tiro magi. Wadhi weche mag somo. Jatend migawo mar somo Machogu okwedo weche maliekore ni weche mag orak mag otese penj emanorocho chenro mag penj ma higani. Machogu mane loso e od bura koni higa ka higa iloko jal ma mako orak mar go chapa otese mag penj, kendo kenadiera ni nitiere mibadhi mane obedo e penj ma higani. Judith Mondi ni kod ler mathoth. Liet mar duoko penje wi ng'ur mane onene duoko mag penj mar klas 8 pod ne okwako od bura odiochieng' makawuono. Ka penjo ne owuok, kaponi weche orak mar otese penj nyalo bedo ni emane okelo midhiero kaka ileko kod josiasa moko e pacho ka. I read all over the media that there was a tender cancellation of the printing of the exams, and this is presumed to have caused a mess in this exam for KCPE. What is your take on that? There was a tender cancellation from the UK and it was given to a local firm and the time was short. Magigin weche mane okwedo kod jatend migawo mar somo Machogu makoni higa ka higa yare chon orak mar goyo chapa otese mag penjo osebed ka iloko kendo ma ilieko ni ne nitie ywaruok e wi orak mar otese go en miriambo. We have not terminated anybody's contract. I would like to clear the air that nobody's contract has been terminated. Actually, exams each and every year, a contract is made. Each and every year. So, 2016, there was a contract awarded. 2017, a contract awarded. The procedure that was followed was right, and I want to assure my friend, Honorable Borrero, that nobody's contract was terminated. Kajako mar komiti Julius Meli to kwedo mokalo bedo ni moko kuom josiasa osekawo weche penj kaka gik ma itugogo e pap ma ok giyudo lipode mawuok kuom migawo no. So I really want to caution, more specifically, the political class, that issues at hand are issues of our children. It is not the issues to make political expediencies. I've seen many politicians trying to issue press conferences which are not adding up. So I want to ask everyone to dissuade from that and go to the facts as they are released from the Examination Council and the CS. Enang'o mane okelo midhiero e mbui mar oro kwayo mag duoko. Moko kuom jood bura ne oramo ni nyaka giyud duoko odiochieng' makawuono. Do you run a trial? Because the elephant in the room is the SMS. You have the results, but did you run a trial on this particular service provider? Kata kamano, Dr. Ibrahim Otieno ma en director mar weche tudruok e NEC okoni kapok gichiwo orak ni kambino ne giketo chenro duto kare kendo singo ne en ni duoko wuogi e yo makare maonge ng'ikruok. We issued the service provider with the format that was required for the data in Excel format, and then apart from that we also gave a sample of the text message the way it was expected to be appearing. Penjo koro en ka bende chenro mar duoko penj ma klas 12 KCSE biro bedo manyangafu kendo maonge ng'ikruok kata oyo. Judith Mondi, Ramogi TV. Kaudhi weche motenore